Oyawre nyakwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni it's now reggae time. It's now reggae time. En kinde mar mielo ngolo mar reggae mar BBI. Reggae mar BBI nyoro moki ayanga odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu e kinde ma ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyoro timo limbe e boma maduong' ma Kisumu kendo chako ayanga chenro mag dongruok adek madito madhi konyo kendo keto ngima oganda mawuok e kaunti ma Kisumu kama ber. Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro nero omi rwak maratipo kod oganda mawuok e kaunti ma Kisumu. Moko kuom ber manyoro ker otero ne oganda mawuok e Kisumu gin kaachiel kod kongo paw tuke ma nyasani kendo manie rang'eng mar piny mangima mano Jomo Kenyatta International Stadium kaachiel kod bero Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex machon ne ong'ere kod nying mar Moi Stadium kaachiel kod bero mar Kisumu Port. Odiochieng' manyoro ker ne omi rwak mapek kod oganda mawuok e boma maduong' ma Kisumu. Kendo iwacho ni reggae mar BBI nyoro chakore ayanga e kaunti ma Kisumu. Mano e thor mar wach oboke mar The Standard. It oboke mar ariyo. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyoro chako ayanga reggae mar BBI e boma maduong' ma Kisumu kama oganda nyoro miyogi rwak maratipo e kinde mane gitimo limbe e boma ma Kisumu. Kendo iwacho ni reggae mar BBI nyoro chakore ayanga e boma maduong' ma Kisumu kama oganda nyoro wuok kar rombgi kendo rwako ker moluor Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. It oboke mar adek pod loso mana e wi chenro ma ker Uhuru Kenyatta nochako mar keto boma maduong' ma Kisumu economic hub kata boma mar timo ohala maratipo e region kata Lake region mokwako pinje mag adek mano piny Kenya, piny Uganda kaachiel kod piny Tanzania. Moko kuom ber madhi ting'o malo boma maduong' ma Kisumu gin kaachiel kod gedo mar paw tuke manyangafu kendo manie rang'eng mar piny mangima kata international standard. En paw tuke ma Jomo Kenyatta International Stadium ma idhi gero e boma maduong' ma Kisumu kendo ker nowacho ni paw tuke ma Jomo Kenyatta International Stadium dhi rumo kochopo dwe mar ang'wen higa manyien kendo tugo mokwongo e paw tuke manyien ma Jomo Kenyatta International Stadium dhi bedo kind Gor Mahia kaachiel kod AFC Leopards mano mashemeji derby dwe mar ang'wen higa manyien. Kopogre kod mano, ker bende ne ochako chenro mar bero paw tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex machon nong'ere kaka Moi Stadium. Sani idhi luonge ni Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex kendo ker nyoro omiyo chenro makamano omenda maromo milion 100 ma idhi tiyo kodo e bere kendo kete e rang'eng mar kata kete e standard madwarore. Ker bende nyoro chako ayanga kata nyoro dhi nyime kod pogo omenda moko ma idhi tiyo kodo e bero port ma Kisumu kendo keto port ma Kisumu kaka achiel kuom yore madhi kelo weche mag ohala e pinje adek, piny Kenya, piny Tanzania kaachiel kod piny Uganda. It oboke mar adek bende josiasa mopogre opogre dhi nyime kod golo pachgi e wi ripot mar BBI. It oboke ni bende ogai ma ODM Raila Odinga nyoro wacho ni Luo Nyanza onge kod thuolo ne jogo makwedo ripot mar BBI. Raila Odinga nyoro wacho ni Luo Nyanza onge kod thuolo mar jogo makwedo ripot mar BBI. It oboke mar ang'wen loso e wi ber
ma BBI dhi kelo to moloyo ne josiasa ma pacho kae. Kendo iwacho ni to moloyo e yiero mar kom ker. Kopo ni ibedo namba 2 kata oyombi yiero mar kom ker, ibedo namba 2 kata ikawo thuolo mar namba 2, to idhi bedo jatend jood bura makwedo piny owacho kata opposition leader, kama opposition leader be dhi bedo kod apisi mare kaachiel kod jotije mage e pacho kae, kendo odhi chamo osara mar jatend jood bura makwedo piny owacho kata opposition leader. BBI bende dhi miyo MCAs thuolo mar tayo Ward Development Fund, mano omenda ma idhi chwalo mar kelo dongruok e wards ma pacho kae. Kendo MCAs dhi bedo kod teko mar ng'iyo kaka Ward Development Fund, mano omenda ma idhi miyo wards ma pacho kae, dhi tiyo e pacho kae. Kendo MCAs bende ibiro chuno ni mondo gibed kod qualification machal kod mag jood bura e kinde ma idhi yierogie, to ok ni kaka gintie e kinde ni. Mano dhi nyiso ni nyaka gibed jogo man kod lony manyalo kelo lokruok ne oganda e kinde ma gitayo weche mag omenda e wards ma pacho kae. Deputy Chief Justice bende ok bi riembe tich. Deputy Chief Justice biro weyo tich kaachiel kod Chief Justice mana ka thuolo margi orumo, maonge ni iriembo Deputy Chief Justice to Chief Justice dhi nyime kod tich. Ibiro chako tich kanyakla kendo gibiro weyo tich kanyakla ka thuolo margi mar tich orumo. Mago moko kuom ber ma report mar BBI dhi kelo e lokruok ma pacho kae. Ito oboke mar 6. Jolony mag weche mag siasa kaachiel kod jolony mag weche mag chike e pacho kae wacho ni report mar BBI chal kod report mar Bomas draft mane jood bura to moloyo motenore kod ker machon Mwai Kibaki ne oketho e romo notimre Naivasha. Iwacho ni report mar BBI chal kod Bomas draft. Bomas draft en report mane olos kod jolony mag chike, kata kamano jood bura mag PNU ne otamore kendo noketho Bomas draft, bang'e to gibiro kod Naivasha draft memwatiyogo nyaka sani. Koro kendo jolony wacho ni BBI chal kod Bomas draft ma onge pogruok moro amora. Ito oboke mar 7. Po nono ni wakadho report mar BBI, to jolup governors maromo 17 e pacho kae dhi koso tich. Nikech ang'o? Nikech report mar BBI lero ni kopo ni governor en ng'ama dichuo, jalupne nyaka bed ng'ama miyo. Mano nyiso ni governors, jolup governors maromo 17 e pacho kae ma gin joma chuo, biro wito tijegi kopo ni wakadho report mar BBI. Nikech report mar BBI wacho ni kopo ni governor en ng'ama dichuo, to jalupne nyaka bed ng'ama miyo. Mano ni ito oboke mar 7. Ito oboke mar 9. Jopuonjre ma joklese mamoko kopogore kod joklas 8 kod joklas 4 nyaka joklas 12 pod biro dong' ka nie pacho kaluwore kod idho e kwan oganda mamako kute ma COVID-19 e pacho kae. Mana joklas 4, joklas 8 kaachiel kod joklas 12 ema biro dhi nyime kod somo e pacho kae, kaluwore kod kwan mag oganda madhi nyime kod gamo tuo mar COVID-19. Inyalo paro odiochieng' manyoro kwan oganda mosegamo kute ma COVID-19 odiochieng' manyoro e pacho kae nyochopo dhano 1,000. Kwan oganda manyoro gamo kute ma COVID-19 e pacho kae odiochieng' manyoro nyoro chopo dhano 1,000. Mane okelo luoro to moloyo kendo omiyo piny owacho ochungo chenro mare mar yawo skunde ne jopuonjre duto e pacho kae. Kendo piny owacho nyoro lero ni mana jopuonjre ma joklas 4, joklas 8 kaachiel kod joklas 12 ema biro dhi nyime kod somo e pacho kae e thuolo ma wantiere ni. Ito oboke mar 10. Jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa kaachiel kod jating' ndai mare mano Godfrey Okuta Otieno pod nodin ne stesend obila, kama odiochieng' ma kawuono doho dhi winjo kwayo margi mar mondo wegi thuolo e yor bond. Aisha Jumwa kaachiel kod jating' ndai mare mano Godfrey Otieno nyoro lor ne stesend obila, kendo odiochieng' ma kawuono doho dhi golo ler
ka inyalo wegi e bond kata oyo. It oboke mar 12, COVID-19 pod nie pacho kae kendo odiochieng' manyoro oganda moloyo 1,000 ne ogamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Mano gino mane okelo luoro mokalo to moloyo ne migawo mar thieth. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo ni to oboke ni mar 14, 15 nyaka 17. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke, kama it oboke mar 44, Eliud Kipchoge owacho ni odhi duogo kao pek e ng'wech kata piem mag ng'wech mabiro bang' koso timo maber e piem mag London Marathon. E tok oboke ni bende it oboke mar 47 loso ewi tugo maduong' e kind FC Barcelona kaachiel kod Real Madrid, mano mwaluongo ni El Clasico, madhi timore ayanga odiochieng' ma kiny kochakore saa 11 ma midhiambo. Kuom weche mathoth mag tuke, kolure kod weche tuke, watudre koromo saa 11 odhiambo ma kawuono, kama dhi miye weche tuke e yorno mar adimba e chenro mar weche tuke kochakre saa 11 ma midhiambo. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wach oboke mar Daily Nation en ni secret card in high stakes game. Iwacho ni ponono ni nitiere maling'ling ewi report mar BBI ma ok wang'eyo. Iwacho ni ponono ni nitiere maling'ling ewi report mar BBI ma ok wang'eyo. Kata wan kamano gima wang'eyo en ni report mar BBI nyoro osewuok kendo ibiro chiwo ne oganda mondo osome bang'e to ogoye ombulu. Picha mane thoro oboke mar Daily Nation en rwak mar tipo manyoro mi ker Uhuru Kenyatta kod oganda mawuok e boma ma Kisumu kinde manyoro timo lime e boma ma Kisumu odiochieng' manyoro. It oboke mar 3, Principal Secretary machon e migawo mar rowere mano nyadendi Lilian Mbogo Omolo nyoro doho omiyo compensation ma Sh1 kuom ketho ratiro mage kinde mane odonjne kod weche mag mibadhi. It oboke mar 4 loso ewi ber mag BBI. Ber mag BBI to moloyo ne MCS madhi yudo omenda mar World Development Fund, rowere ma idhi miyo thuolo mar higni 7 ka gichako ohala margi ma ok gibi chulo oshuru, kaachiel kod counties ma pacho kae ma idhi miyo omenda gi atamalo 35 kowuok e atamalo 15 ma imiyogi e kindegi kod piny owacho mamalo. It oboke mar 5 loso ewi penjo 4 ma oganda ma pacho kae idhi miyo mondo ogoye ombulu e referendum mabiro. Moko kuom penjogo en ni ka giyie kod lokruok ewi telo mar kelo lemo mar Prime Minister, loko tije mag od bura maduong' ma pacho kae, kaachiel kod miyo piny owacho tije kata migepe mag county government ma Nairobi. It oboke mar 6 ipenjo koso BBI nyalo kelo lweny e pacho kae kata nyalo kelo pogruok mar paro e kind ogendni ma pacho kae. It oboke mar 8 ker Uhuru Kenyatta nyoro yudo rwak mar tipo e boma maduong' ma Kisumu. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro nyoro mi rwak mar tipo kod oganda mawuok e boma ma Kisumu. It oboke mar 9 nyaka 10 loso ewi tuo mar COVID-19, kama odiochieng' manyoro mohewo oganda 1,000 ne ogamo kute mag COVID-19 e pacho kae. It oboke mar 12 okwach kich chano donjo ne jaod bura ma Mathira mano Rigathi Gachagua kalure kod weche mag mibadhi. Tok oboke mar Daily Nation gin weche tuke, kama weche tuke owacho ni watudre koromo saa 11 kama dhi miyi weche tuke e yorno mar adimba.
Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni hotels to admit patients. Kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae wacho ni oidho malo, kendo piny owacho ni kod kwayo ni magawa ma pacho kae moko ochak ti kod ka isolation center ne jotuo mag COVID-19. Ito oboke mar ariyo, Ker Uhuru Kenyatta wacho ni nyaka ne omosre kod ogai ma ODM Raila Odinga, chuny osebedo kod kwe moloyo e pacho kae. Ito oboke mar auchiel, loso mana ewi medruok ewi kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Ito oboke no bende, jotelo motenore kod jalup Ker William Ruto e pacho kae ogolo paro mopogore opogore ewi report mar BBI. Ito oboke mar abiriyo, Ker Uhuru Kenyatta dhi golo twak ne piny kata State of the Nation Address kochopo tarik 5 dwe manyien. Ker Uhuru Kenyatta dhi twak kod oganda e pacho kae kochopo tarik 5 dwe manyien ewi chal mar tuo mar COVID-19. Ito oboke mar aboro, jolup governors maromo 17 dhi wito tije mag ponono ni wakadho report mar BBI. Tok oboke mar The Star en weche tuke, kama penjo maduong' en ni ng'ano madhi bedo jalup japuonj maduong' mar Harambee Stars. Mano penjo mwadhi duoko e chenro mar weche tuke odiochieng' ma kawuono kochakore saa 11 ma midhiambo. Janeno mar Lolwe TV ne alidhoni alidha moko kuom thuond weche oboke mago ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo inyiew oboke momori kendo isom nyaka agaja mar kwano kaachiel kod agaja mar meli. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.